Mai campaign mogik mar riwruok mar Azimio la Umoja bro timo e kaunti ma Mombasa kaendi kapok yiero otimore. Antiere gima kuom jodak kae adwa mane awuowa kodgi awinja ni to gin chenro mage kata ang'o gini ma gidwa winjo e odiechieng' ma kawuono. Suda machiegni ka chakna gi nyingi to inyisa ni aneno kimonde pap en weche mage migombo winjo kawuono. Adwoko erokamano jamedia. An iluonga ni Meshak. An amka ajiwa Junda to wamor kendo wamor matek kendo wan gi ilo ni wuodwa koro sani limowa mogik e dala ma Mombasa ka. To an gima dakwayo ogandona gi te kona mora muntie Kenya ka. Wang' ni weuru sinani mar ni babo sakawe. Gini wawuoguru oko nikech kabila mamoko gi osamoa ni nyaka to water loch Lake Region. To koro wan kaka ogandona gi wan manego amua mondo wabed namba 1. Eka jok mamoko koluwe ka gibro ng'eni kare onagi ne dwaro gini gi higni ma gisebedo ka gima. To mar ariyo waneno ka koro jakom biro to dwa mor ka jakom owachonwa weche 4 motegno. Mokwongo en kazi kwa vijana. Mar ariyo wa mama mondo be wawe keto siasa mar ni mama ok nyal. Mago gik manorumo wakati wa Moi. Sani wane elek gine manyien, wane iwacho nango. Sani wane digital. Waweuru keto wane mama ok nyal. Gimone mama ok nyal waweuru. Erokamano wayuda ne pajadak machielo chakata gi nyingi to inyisa ni to romo ma kawuono ni ang'o migeno winjo kuom jotelo. Erokamano joja oko an iluonga ni Michael Ouma awuok Kisaoni dala ta wuok kamoro ni Ndhiwa. An gima umiyo abiro to nanoka ka abiro rwako baba nikech kawuono en odiechieng' mobiro timo campaign mogik e Tononoka Mombasa ka. To kech ang'eyo ni kura Mombasa ka baba osekawo. To gima kwayo jodalawa ma ogandawa mag joluo modak e Mombasa County mondo giwuok ka rom gi gone baba kura kaka gidwaro. To jok mowuok madhi dala ma idho mtoka madhi dala sani ok wadwar neno gima timore kamano. Koro akwayo jodala mondo dong ka gigo kura ka biro bet gi kwe. Ok en yiero manokalo ka. Yiero masani bobet gi kwe moingo gimoro amora. Mar ariyo gima nakwane baba kata kosetieko campaign mar Tononoka gima nakwaye owuoyo go oganda mar joluo mondo mi wabed gi county government mibiro yier Mombasa ka mabiro dwe manyien mondo mi joluo obed gi power mar kwayo gimoro mondo mi joluo oyud tich. Kech mandi gima chando Mombasa ka. Wawe wach mar luo wach jo siasa pile ka pile momiyo joluo wa kia kata kama gichomo. Erokamano. Wayude pajak machielo chaka gi nyingi kati nyisa ni to ito geno mari e romo ma kawuono Tononoka ni en mane. Chaka gi nyingi. An iluonga ni Boniface Otieno Ojwang'. Adak Magongo. Geno mara en ni gima Raila oningo wuoye kawuono Mombasa ka Tononoka en kazi ginene mar kijana. Kaka wan kijende wasandore sana. Wasomo to tich onge. Wadwa ni Raila wuoye gine kijana kodonje telo okon kijende mane geno na madwa ni wuoye. Kama na wewe ngati machielo nieleze pengine najua uko katika mkutano huu leo umefika katika uwanja wa Tononoka pengine unatarajia nini kutoka kwa viongozi watakaohudhuria mkutano huu siku hii ya leo? Kwa majina ni Frederick Musembi. Mimi ni mkazi wa Magongo. Leo nimefika hapa uwanja wa Tononoka ili kuwakilisha baba. Na iwapo si vijana tunajua vizuri kwamba baba ndo kila kitu sasa. Manifesto yake tunayo, kila kitu tunacho. Sasa kuja kwake hapa tunangojea kusikia mengi kutoka kwake. Kwa hivyo kura ni kwa baba tu. Asante. Asante sana. Tupate wa mwisho chaka gi nyingi tinyisa ni to ang'o migeno kawuono. Ani luonga ni Jojo Koto. Dak Mvita ka. To kura tago Umabi. Matokuma maka gari adhi dala adhi go kura. Gima gombo makawuono okane gima nyien ma wadhi winjo kuom baba apart from gik mabeyo mosenyisowa. Iwacho ga ni chieng' ma nyani to ok gik moko yiende kierne akiera uwinjo ka Ruto ne ni ka. Gima wadwaro ni baba obika oluok weche maricho mane Ruto wacho. But adwa kwajowa ne vijende wa manie town e yore gi mag menyo. Wagike time mogik makoro wadhi go ne Raila kura. Okwayo uni kata ka en fuliza idhi dala igo kura. Kik kura nindi. Wanyabedo ni wago dhowa ka to jowa mang'eny ni Mombasa ka ok gidhi dala mondo gigone Raila Amolo Odinga kura. Mane kwayo nane jite.
Erokamano ahinya janeno mar Ramogi TV iwinjo wach kowuok moko kuom jogo ma radio sechopo ya lap matono ka kaendi ka gikoni gichopo kae mondo mi giwinja ni to kawuono migosi Raila Odinga motelo ne riwruok mar Azimio la Umoja dwa nyisogi wach mane mogik to chutho e odiechieng' ma kawuono ni mwang'eni otimo campaign mare mogik e kaunti ma Mombasa kaendi kapok gidhi e yiero. Wabiro medo lero ne janeno mar Ramogi TV kaka weche dhi, waluwo wach ni kaendi wago tach kae kendo wabiro ndendo nyiso janeno marwa kaka weche dhi kowuok e alapni matono ka. George Aoko, Ramogi TV.